kaunti. Jatend Kenya moyier William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua nobago romo gi jood bura mag riwruog Kenya Kwanza. Burano ne obagi ne ikruok ne chenro mag od bura to ne otimore kar jot mar jalup jatend piny Kenya ni Karen. E romono mane otime yor apanda, kweth Kenya Kwanza nobedo gi twak ewi kaka gidhi piem gi jood bura mamoko kendo yudo telo mag od bura. Kokale kare mar mbui matudruok, koro Ruto nowacho ni romo margi makawuono bende en mana mar keto ikruok ewi kaka gibiro tayo chenro mag dongruok ne jo Kenya. Romo no bende ne oyuor gi jatend ANC Musalia Mudavadi, jatend Ford Kenya Moses Wetangula kod governors moyier ewi riwruok mar Kenya Kwanza. We have made a commitment that to improve oversight over our government and to give greater opportunity for legislators like yourself to interrogate what we are doing as government, our CSS, we are going to change the standing orders, hopefully, so that our CSS can come to the floor of the House and answer to your questions